finance kena luongi nango iwacho ga kinde ka kinde ni funding follows functions. To matiende ni pesa luo tije momi. To waneno ka counties okaw ting' mapek oket kuom counties tije monego bed ni gitiyo, to pesa mimiyo gi mae sirikal mamalo okoromo. To okwanya wacho ni sirikal mamalo onego bed ni miyo counties pesa te mag tije monego bed ni gitiyo. Egin wach own source revenue ni bire nikech as counties oken mokwongo ka wan gi these devolved units. Ne waonge counties but ne wan gi municipalities chon. To ne waneno ka ginyalo bedo gi pesa ma gin giwegi giloso e county level. Seche ma gikawo pesa kuom ji mag license, seche ma nitie fees michulo mag parking ginigo, counties nitie kaka onego bed ni gi raise revenue margi giwegi mondo gichop dwach serikal gi kata twak jopiny mane county gi manoyiero gino, to given ni tije ma gidwa tiyo kata vision ma ng'ato nigodo, ma governor ka governor nigodo kata MCAs nigodo e county gi. To wayudo ka gimoro achiel ni ka seche ma owuoye weche mibadhi, wawil ni mibadhi ni be wanene counties nikech seche moko county oyudo pesa moro, to pesa ma giyudo ni oside wacho ni okuongo donjo e recurrent expenditure nikech wadwa ni wachul salaries, wadwa ni wachul bills moko mang'eny gi. Maseche ma pesa ma county oyudo otemo loso revenue moro ma gidwa mede ma sirikal mamalo miyogi, tudo koduogo lal orumo mok waneni. Japiny ok neni ber mane ma giyude bedo gi county. But ng'eny pesa no okuongo lale mibadhi. Iwe pending bills egina kelo wach mibadhi nikech king'iyo kata procurement procedures ma wan go e counties, iyudo ka most counties ok zingatia saka misomo report mowuok ka auditor general. Iyudo ka counties nitie penjo, nitie gaps kaka procurement otim, kaka otigi pesa. Iyudo ka nitie project moro nokete pesa moro, to project no king'iyo to oonge ground kanyo. Project no king'iyo pending bills ming'iyo gi, iyudo ka most of the time gik ma contractors wacho no pending bills magin go mapok ochulgi, iyudo ka it's way above the market rate nikech mibadhi. Ng'ato ka ng'ato kawo pesa moro mede wiye ni to koro igero ndarani kata ichiwo service ne county, onego bed ni chuli $1,000,000, kete $20,000 mane wiye no idwa dhi chuli to wane kaka watieko. Apani the worst bit mane watimo kata kane wayudo devolution to berndi, but makosa mane nitie, corruption, mibadhi mane nitie national government cha bene wa devolve. Matiende ni seche ma waparo ni pesni gi lal kata pesa onge, ng'eny gi be duogo lal e weche mibadhi nikech higa ka higa waneno ka nitie rem e kaka otigi pesa manomi counties. To nitie counties moko ma be chopo ka kiloro higa mar omenda to giting'o pesa giduoko ne exchequer ni wanto higa ni numiyowa pesa ni watiyo gi mamoro ni odong' waduoko nu. To ma county maduogo wacho ni okumiyowa pesa moromo nikech king'iyo pesa momigi to pesa magitiyo go e development tin, pesa malal ng'eny moloyo. Koro ka wanyalo yudo kaka wadino rode mag mibadhi nyaka counties ka, kik wabed ni wawacho ni mibadhi okwako sirikal mamalo ok mi counties pesa, yet pesni michake miyo gi beduogo lal makata ka wacho ni medo gi 2 billion, bedo ni nitie 118 billion in pending bills monego bed ni counties kuongo deal godo ka giyudo pesa. 2 billion ng'eny ne dhi malale mibadhi. Let us do a proper audit mar ni pending bills gi be are they real, are they at the market rate, nikech kanyo e pending bills ka ema pesni biduogo lale. Iwacho ni en lal machako malo Kevin osedo ka ridore nyaka piny. Iwacho ni en wastage machako sirikal mamalo to biro nyaka sirikal mar county. E twak mane jod bura bedo godo kod senators, nitie gima giwacho ni austerity measures onego bed ni keto. Waseneno nyaka sirikal mamalo
machiegni ka iwinjo ka en nyocha speaker mar od bura Moses Wetangula wacho ni jok madhi ball games mag East Africa mag jod bura onge ndege joka wesi yar jodhi Mombasa e kind gik mamoko mantiere governors masane